Kan County Homa Bay dhi nyime gi chenro mar kedo gi nok mar pi ma thoro kwako kuonde dak mopogore mayudore e boma ma Homa Bay mana ne jopiny e kuonde dak ma kamago yudo pi maler kinde duto. Chenro motis in Last Mile Water Connectivity Project magatono ni kuonde dak te manie bomano oyudo pi bende keto tieko nok mar pi ma thoro nene e bomano mathothne kelo gi kethruok mag odundu ma keyo pi maler ne jopiny. Chenro itayo e kuonde dak mopogore e boma ma Homa Bay moting'o kar dak ma Sofia, Makongeni, Gotrabuor, Shauri Yako, Kapita e kind mamoko. Jagoro mar kaunti no Bernard Muok kamane otelo ne apisasa mamoko mag sirikand kaunti no e timo limbe kuonde ma chenro no dhi e nyime. Okoni giketo maino margi e tudo dundu mag pi manyien mabiro miyo jopiny yudo pi maonge ng'ikruok. States mag Homa Bay mangima kwaluwo gima ne jatelo marwa Her Excellency Governor Gladys Wanga nowuotho kamae dwe mar achiel tarik 26 kanowuotho mong'iyo weche mag pi ma Homa Bay noyudo ka estates mang'eny ne nitie gi shida mar pi. Shida ne biro koluwore gi pipe magwa manoseti ahinya, moko noketi higni moko mosekadho ma kod ok nyal ting'o pi maber. Kata wantiere gi weche mag loso apaya yore mag Homa Bay magi osebedo ka ketho pipes mag pi matero pi. Wuoth ma watimo kawuono ni en mar confirming ni to be tijno timore adieri makende kichako Makongeni wachomo pi mo sani chopo nyaka hospital kamane loso apaya no nochodo. Wadhi nyaka Soko Mjinga wamiyo jochirogo pi. Area ma Shauri Yako, from lower Shauri Yako, middle Shauri Yako, nigi pi. Area mar Mbuni waketo pi e plot ka plot. Omiyo agoero kamana kwa Homa Bay mondo bed gi horruok ka niponi samoro pi pod ni kodi mabor kaka ng'eyo nitiere estate moko ma bende pod ywago pi pok pi chope maber nikech weche mag gedo masani mag apaya madhi mbele kuonde mopogore opogore e chuny boma. Wakwayo ni mondo gibed kodwa gi horruok matin, gin bende wabiro chopo kuomgi machiegni.